Sani Kenya uchopo kamoro ma opposition is not the parliament. Opposition and your pain. Opposition and Kenyan at large. Omiyo wach mar ni conveyor belt orumo. Nikech kigoyo conveyor belt kiwacho ni idhi go kura ka ng'ato nyisi to jopiny to riti oko. Omiyo adwa nyisi ni sani wachope Kenya manyaka wabed kwang'eyo ni jopiny ng'iyowa. Ka in jatelo marito kamoro kaka Mheshimiwa Masaraka ong'eyo ni kodok dala to jopiny rite dala. Onge gima dhi timore e parliament ma japiny kia. Onge gima dhi timore e parliament ma japiny ok obedo consulted. Omiyo aneno ka sani wach mar ni goyo kura ni ng'ato nyisi cha onge. Sani jo od bura dhi go kura ka ging'eyo ni gigo kura ne jo Kenya. O gigo kura ni ng'ato miyo gi pesa, o gigo kura ni giserve interest mar ng'ato. Gigo kura ni giserve interest mar japiny. Yes. Kamane kama ginte bende paro ni thuolo moro moro nitie keneno kaka dur bura bende osebedo kantiere karka ni wacho ni luongo jogi State House ikono gi niero ombulu idhi go kama kinde makoro teko ni onywaki makoro jo ODM ni ka ok jo Azimio awacho ODM nikech ODM emodonje gini mane cabinet iparo ni pod ok dhi ti kodgi kaka jogo ombulu kata mano mono migi kadhe ok dhi ti kodgi kaka jogo ombulu nikech wach ma owacho chien kanyo en ni jok moyier gin jok mosebedo ka thagore ne piny jok mosebedo ka fight for the democracy gin jok mosebedo ka fight for accountability gin jok mosebedo ka fight for the good governance manyiso ni jogi ok nyal loko pachgi nikech gin magisebedo ka gi champion kuom gik mabeyo mancha wadwarogi. Omiyo adwa nyisi gimoro achiel ni sani jok moyier ok nyal timo gigi kendo wan gi confidence kuom gi ni ok nyal timo gik machalo kamano. To ka gibiro gitimo jo youth pokotho pod gintie kendo wan gi teko nikech wan mana wamiyo gi tich. Wan gi teko mar timo ang'ono duogo gi kama giaye. Wan gi teko mar recalling all those ma osebedo elected ma wanyisgi ni they are not fit for those positions. Yes. Aya mane teko majori bura ntiere godo ma jopiny bende ntiere godo kar Kenya koramo gi jwang'o ka ng'ayud thuolo mar keto ote gi achiel kachiel kokalo e yamo tang'e ng'ayud thuolo mar gi e kinde mabiro mono ntiere kar ka Mheshimiwa Peter Masara gino ma idamede wiye kanyo kotenore kod bidhruok mag jotelo e kinde ma ontiere sani oversight maru kata nono sirkal kaka sirkal dibedo katiyo uonge kibaji mora mora ne dibedo kuyudo instructions ka wuok kuom duond bura kende mano kauntiere duond bura ma intiere ero mar ODM ka oriwore kod sirkal ma bende thothgi gin jo UDA keto gi kama chal nade. Gima adwa wacho ni jok mokawo e ODM chalo loaned players. Team moro no